Koro adwa mana tieko ni jo nyikwa Ramogi kik ng'eni baba ne nyisaga gik moko ariyo. Baba ne nyisaga nitie joma rikni to gi joma rikni. Eh? En pogruok maduong' ahinya. Nitie pogruok maduong' gi joma rikni gi joma rikni. Gi joma rikni. Koro ne nyisaga ni Jarawil, Jakawuor, ni nitie joma rikni to gi joma rikni. Koro nyaka ibed ka sa asaya ing'eyo ni joma rikni muodo nyoyo gi kuoyo. Koro oganda Luo adwa nyisou kendo kawuono, kendo adwa nyisou gi jing'o kabisa. Kik umuod nyoyo gi kuoyo nikech urikni. Wabed joma rikni. Ka wang'iyo matut ni to baba nowewa kanye. Ing'e ni jaduong' ka weyi kamoro, samoro ok onyal nyisi, to nitie ga gima waluongo ni ng'eyo. Instinct. Oteri kamoro. In iparo nang'o ne nyiso baba ni mondo owach ni oluga ni nyathini ema mondo wakete e health ka, kendo in emitugo gima ne baba owacho Homa Bay. Donge? Ma baba ne wacho ni nyathini ema paro ni nyathini dhi losonwa kar thieth. Nyathini dhi timonwa kama. Koro kik wabed joma rikni, wabed joma orikni. Mano e gima adwa nyiso ogandawa. Ogandawa. Wakwe wiwa mos. To king'iyo kama endi, jakom ne